koyudo puoth mar do ka IBC otamore puodho Sonko e kinde mano chopo e apisi margi manitie Mombasa. Lek mar Sonko mar manyo kom gavana ma Mombasa odinne gi IBC kabendo lero ni oboke mage mag somo onge kod ler madwarore e wi somb digri. Odhi nyime, chik manyocha oketi gi tend kaunti ma Kisumu mar kumo kampeni chuny boma omedo nyuolo paro mopogore tok obila ketho romo mar jachung' Jack Ranguma odiochieng' manyoro. Meneja mar boma ma Kisumu Abala Wanga pod oramo ne jasiasa mora mabiro temo donje chuny bomano timo kampen biro romo gi lwet sirkal. Jalieta miyo waler mathoth kowuok e kaunti ma Kisumu. Telling you, if you come back to the Kisi, you will meet tear gas. And that's Kionjo. If you try to bring nonsense and untidiness in the city. En singo majatend boma ma Kisumu migosi Abala Wango keto ne josiasa mabiro timo campaigns magi e chuny boma ma Kisumu ni ibiro riembgi gi teko duto manyalore. Mae biro toko bila tiyo gi iro malungo wang mar keyo romo mar siasa ma Jack Ranguma gi lange odiochieng' manyoro sama ne gitimo romo gi jopiny tok IBC puodhe dhi laro kom governor ma Kisumu. This is administrative directive, and this is to protect what we have beautified for the last 3 years. We have gone through a lot to do these things. Even in Nairobi, you cannot go through the CBD center to do. It is world over. Jochung e ward ma market Milimani momako nyaka chuny boma ma Kisumu owacho ni pok giyudo chik makamano ka bende ka en gima iluwo to ketho ratichgi mar manyo ombulu ir ji duto te. Jomaduong' mapenjo ni an kaka ng'at madwaro kom mar market Milimani ma CBD is within my jurisdiction. Idwaro ni mondo adhi campaign kanye ka ok anyal campaign e chuny town kuma joga magona kura nitie. MCA masani ma market Milimani Seth Kanga bende okomor kod chik makamano mowacho ni thiro ratiro magi. Ji magin gombe malich be onge. To samoro kitamogi kamano to jopiny nyalo neno ni kara gin gang'o. Nitie gimoro ma gidwa wacho momi itamogi. Moko kuom jopiny bende okomor gi wach makamano ka gisayo governor masani Anyang' Nyong'o kuom golo chik machalo kamano. Ka wan jopiny wang'eyo ni it's our democratic right mondo ji ochokre. Gima ji dwa wacho to koro ok wadwa ng'e ahinya, but chokruok mar oganda kaka wan jokanyanam. En gino mokil Clifford Obiero wacho ni biro e okenge ariyo madhi tok chik kod king'iyo gigo ma josiasa kata johera gitimo e sama gimanyo ombulu. Kuonga anyalo wacho ni en tok chik ne ng'at matamo ng'ato mondo kik wuothi ka kwa ombulu. To mar ariyo bende anyalo dok korka jogo endo kachaka ng'iyo jok makwa ombulu gikwaye yo machalo nade. Yo magikwago ombulu en yo machiko kopuodho. Omedo ni chik maduong' pacho ka en katiba mar Kenya ma chike duto owinjo bed ni donjo kendo luwo. Gino ma okil Joshua Nyamori bende yie godo. Town ka en kama ji time ohala. So it's their normal lives, and ng'ama do wacho ni kama time ohala, kama unego offices, kama udake ke ji nitie kaka jo Milimani to gi other estates modake kae ni okunya romo mano infringement on the rights mag jowa. Gimedo ni ka giluwo chik kaka gidwaro wuotho, chike mag yiero oyienegi bago romo tek ni gichiwo kuonde magidhiye kaluwe kod chike mag campaign. Wabed gi thuolo maromre mar manyo kura ombulu kamora mora ma jakura ntie maonge ni iketi ni campaign estate to jomoko mantie town gi ang' ni chopir gi nade. Kenya mora mora pacho ka nitiere kod ratiro mar chokore kendo keto romo kamora mora obedi e chuny boma kaka ma Kisumu mana kako kete katiba mar piny Kenya magana 2010. Jalieta Ramogi TV Kisumu. Kapod wadhi mago mag siasa bati. Weche tedore. Jo Kisumu bende wuoyo gin gi paro mopogore ma ji nyalo medogo e mbaka mondo ng'ini to chike mag yiero kaka nyalo luw mondo mi jo ombulu duto thuolo mar romo gi jok ma de giher mondo mi otelnegi giwinj gima giwacho mondo ging'ad paro makare
kochopo e chieng' mar debe. En wach bende wasingo luwo wang'iye ni to odhi kanye. Kawasudo ni jochung' kod otiko mar ODM lemo mag siasa mopogore opogore ka otelnegi kod jodito mag duond burano ne obago romo mar sumo paro e kindgi kaka ginyalo biro chwalo nyime agenda mar 6 piece alwora ma Nyanza. Ng'ur makagi kacha bende oseneno ahinya to kawuok kuom jogo mochung' kar kendgi. Oganda osebedo ka ng'ur ewi wach mar 6 piece gino ma kinde mathoth osebedo ka miyo josiasa mag ODM midhiero mokalo e kinde mag kampen. Lalruok margi gimanyo yore mag medo jiwo jopiny ochung' kodgi kata odoko ni sani riwruok mar Azimio la Umoja nywando duond buche mathoth. Josiasa bende ojiwo oganda kod jochung' mondo mi onyakwe kinde mag kampen ma otelo ne ndalo kata odiechieng' mar yiero. En wuoth ma koro dong' samatin. Samodong' matin ni nyaka koro wager odwa kendo waluonge ni 6 piece ni ot achiel. Mondo ma odhi nyime nyaka wawuo kaka joka ng'ato, mondo wachak kampen kaka joka ng'ato, mondo wane kaka wadhi yiero e region wani ni wayiero jo ODM. Nyo neno kanyo wan Nyayo Stadium to nyo ried jo parties te manyo nitie kacha to wan odwa en ODM. Omiyo kara ilose kao president to mokwongo ka jibro bede tebo kama kuri pogo e sirikal ibro penja kom ni to mwase mi president ni in gi wabunge adi, in gi senators adi, in gi governors adi, in gi MCS adi. Mano ema bro miyo ndhadho mar tende bedo motegno. Wan wadhi kwayo kura kaka jo ODM. To wawacho kama, kine ODM konyo mondo wakwa kura. To bende onge ng'ama wan wadwa yanyo. Wadwa ni mondo watim gini gi peace. King'e ni ne party mar Orange, wauso machungwa mar Orange. Waketi tenge mago mag siasa nyakoro moga juang' wang'iye mag motende kod ngima dhano kachiel kod thieth. Weche mag thieth en achiel kuom gigo mabende jopiny dier mondo mi neni oketnegi yo makare. Omiyo ka wasudo nyakwara mogi jochung' kata jochiw thieth matiyo e bwo tend county ma Nairobi ne obago ng'anyo ka gisundo tend county no mondo mi omigi barupe manyiso ni omedgi lemo. Kaluwore kod jothieth go kabe kane ging'anyo thuolo mar higni 10 tend county no osemiyogi mana barua mar idho ngas mamalo mar tich nyadichiel kende. Giywak ne director mar weche mag thieth e county ma Nairobi Laktar Ouma Oluga e kind jotelo mamoko kaka jogo ma ok osebedo karango ratiro margi kaka jotich mag county ma Nairobi. For the 2.5 years, we have been pushing NMS to promote all eligible healthcare workers, redesignate all healthcare workers who have acquired extra academic papers, and confirm all contracted staff to permanent and pensionable. The Nairobi Metropolitan Services has been taking us in vicious circles, and now our members have said that enough is enough. Dr. Oluga is our director health. Instead ya kuja kusupport wana afya na kusupport wana Nairobi, alikuja kujoin the cartels kuhujumu utendakazi wa watu wa afya wa Nairobi. Sisi kama hudumu wa afya tumechoka na hili shirika la NMS. Limefanyia watu wetu mchezo na imefika mahali tumesema enough is enough. Kapore wan mano weche go mag thieth nyakora mga juang' nengo mar nyiewo yedhe mag gayo rem kod ritruok bang' wilo fuoni mopogore opogore mag del en achiel kuom midhiero mamoko kuom jorit, jotuo kod jotuo yango ne osemiyo ji mathoth obedo gi luoro mar wilo fuoni mag del e kinde thieth kaka nyarogno, chuny to kind mamoko. Judith Omondi notwa kod jotuo kod jolony e wi wach wilo fuoni mag del kendo koro miyowa lipodno e yo machalo kod ma. Wilo fuoni mag del e kinde thieth. Kinde mathoth bedo yo kende ma jatuo nyalo reso go ngimane. E pacho ka, thothne fuoni miwilo en mano mar nyarogno. Kata kamano, moko kuom jotuo ok oseyudo resruok e kinde mathoth. Kaluwore ni ji oluor chiwo fuonigi e konyo jotuo. Moko e wi luoro mar ni wach makama nyalo kelo negi midhiero e ngima mabiro.
Lady Anyango, ma en miyo mane ochiwo bath chunye ne wuode, kod Dr. Patrick Mbugua, matiyo e osiptal maduong' ma Kenyatta, to kata kamano wacho ni chiwo fuoni ok kel midhiero moro amora ne ng'ama chiwo. Tunawafahamisha ya kwamba hili ni kitu ambacho imefanywa research na haina madhuru shida yoyote ambayo itapatia mtu akipatia na sehemu yoyote ya mwili. After donation, I took medication for 10 days. Then from there, sijawahi meza dawa. Lydia wacho ni wuoth mar wilo chuny mar wuode ne ok yot kaluwore ni kuonde wilo fuon mar chunye onge e pacho ka. Noringo nyaka e piny mar India. Bang' wige abich na realize ni wang'e ne bedo ratong'. Bang'e akane giduogo ginwang'o ni Baraka ni gi tuo mar liver miluongo ni Alagille syndrome. Ne wabedo referred the India ma otimne liver transplant. Nengo mar nyiewo yedhe kod limo laktar kinde ka kinde ni malo mokalo. Wuode owinjo muony yath e ngimane duto. Nyako muony yath e ngimane duto. Koro inwang'o ka all these are expense. Nyako timne blood work dwe ka dwe. Jotuo mamoko mane owilnegi nyarogno bende wacho ni nengo mar ritruok bang' wilo nyarogno osemiyo giwito geno kendo giyuago ang'e tiyo gi omenda mathoth e wilo nyarogno. Kuna watu ambao wanafanya dialysis, na hiyo dialysis mgonjwa anahitaji kutumia kama shilingi milioni 1 kwa mwaka. Gharama ya hiyo madawa pia iko juu, inagharimu kutoka 30,000 mpaka 45,000 kwa mwezi. Tunazidi kuomba ya kwamba tusaidie watu ambao wamefanya transplant kwa gharama ya madawa. Dr. Nduku Kilonzo, ma en jatelo mochung' ne chenro mag golo remo e pacho kae, wacho ni dwaro nitie mondo Kenya olos kar kano fuonni mopogore opogore mondo jotuo oyud yot e kinde chandruok. Should we have banks for different kinds of organs, and therefore so that when a Kenyan needs, there is already an existing criteria that can say this is the person, or there is matched organs that can say this person needs this kind of organ, this is what they are going to get. So we need a national system that supports transplant and transplantation services that are happening. Jatatije maduong' e osiptal maduong' ma Kenyatta oyango ni giloso chenro mar chako wilo fuonni mag chuny kod ondhodho e kar thieth ma Kenyatta. Judith Omondi, Ramogi TV. Penjo ma samoro wapenjore ni Lydia, ing'ene iwacho ni tho en gima osingi ne koth Adam. To sama osingi tho ne koth Adam, ang'o ma mono ng'ato chiwre achiwa ni anto koro ka chiegni tho to golna kidini mara kata nyarogno, kata ka en mana chuny to gol mondo mi ng'ama chielo. Ipani ang'o miyo gini nyalo bedo matek kata tek ne oganda wa ma jo Afrika? Okoyo teno wacha bende osebedo kadhi mbele pinje maoko, bende moko tiyudo ka nyaka nitie iluongo ni black market, moko to nego nyaka jowetegi mondo gius mapod ngima. Thoth gidwaro fuonigo kapod inyatigo. Samoro yudo ka ng'ato osetuore kaka iwachono, to ja-Afrika en ja-Afrika, odwa ni kaka no biro ne kako dhi. An gima nyalo kwayo jowa ni kopo ni gini nyalo timore to nikech samoro king'e ni nyathini ma nyalo dwaro achiel kuom fuonni ma samoro itho muaiki godo ni. En gima dwaro goyo mbaka. Wabro go mbaka kodi. Wang'iyo kode Afrika kod. Adhi mbele Lydia. Jopuonj mag nyithindo kata ECD e kaunti ma Homa Bay koro wuok tung' mosuo gi tend piny owacho mar kaunti no kuom rem winjo ywak ma gisebedo ka gichwalo kaluwore gi lwasi marach mar tich nyaka ne ndik gi tich e higa 2014. Kokalo e riwruok ma kedo ne ratiro mag jopuonje mag ECDE e pacho ka Kenya National Union of Pre-Primary Education Teachers ging'ur ni gisebedo ka gichandore sikunde mag ECD go eko ma gipuonjoe e kaunti ma Homa Bay. Jakom riwruok ma kedo ne ratiro mag jopuonj ECD e pacho ka Lawrence Otunga okone piny owacho ma Homa Bay mondo ne ni owinjo ywak mag jopuonj go mapiyo kaka nyalore. Koro wan ka mondo wang'is employer ni wan waikore mar konyo jopuonj. Kendo nitiere chik manowuok e Senate ma chiko counties mondo ondik jopuonj ka ok okalo ndalo 60. Mano chakore dwe mar 4 kachakore. Koro wan ka mondo wang'is employer ma en county government ma Homa Bay
ni jopuonj ECD nyaka ndikgi e permanent and pensionable terms, kendo ng'ato ochul msara kolure kod job group onego bedie. Koro wakwayo county government kapok the governor matieko tich ni owuok e office to ket jopuonjgi e good terms of service mano permanent and pensionable, kasto japuonj mora mora mowinj kadwa donje union en ratich japuonj mondo donje union, jatich mora mora Kenya ka uyiene mondo donje ang'owa union. Koro japuonj mora mora ma union kik county government kofwenye to chak miyogi transfer mar isandi up and down. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne oyoro e nyasi mar yawo log tich manyien mar bengi mar Trade and Development Bank. Od bengino mar orofa 20 yawo e kar dak ma Kilimani e buore Nairobi ka kendo dhi bedo kotayo chenro mag bengino e Afrika ma Ugwe. Uhuru ne oloso e nyasi no kendo puoyo bengino kuom loso mwandu ma nengone nyalo romo siling bilion 800. Okoni Kenya dhi medo soyo mwandu e bengino mana kaka igeto pinje machalo Rwanda, Ethiopia, Tanzania, Uganda kod Ghana. Indeed, the completion of this wonderful 20-floor tower building here in Nairobi, which will serve as the bank's Eastern African regional headquarters, as well as a regional operations hub, is indeed a major milestone, not just for the bank, but for African integration and also for Kenya. I want to especially thank the leadership of the bank, through you, my dear friend, for expanding its operational base here in Nairobi, and this we take to be a signal of your confidence in Kenya and an affirmation of Kenya's capacity and credentials to host an expanding family of regional as well as international institutions. TDB Tower has already made its mark on the Nairobi skyline, standing tall and prominent in its distinct African savanna color hues. TDB Group's intention is that it becomes one of the city's landmark buildings and a home, not only for TDB Group, but Your Excellency also for like-minded institutions such as the African Economic Research Consortium, which is very much supporting capacity building in terms of policy and economic interventions. We at TDB Group look forward to continue working hand in glove with Kenya and our other member states from the region from this office to contribute to some of the pressing development challenges ahead. Bati, aneno ka janeno marwa miluongo ni Ochieng' Jakamolo kata Ochieng' Jakajel gwacho kayo ni gin Ramogi en kanyo gi wuon gi jaduong' Okecho Yieke. Ka bendo en gima mako dhoge wacho ni mit pok iwinje Kenya ka ni ng'ato yie chiwo chunye tek mokalo. Ayante rito nyaka chunyno chodi koka ji yie ni osedhi. Koro en gima otemo wacho ni jo Kenya pok ong'iyo kata jo Afrika pok ong'iyo go ahinya kaluwore ni to ahinya to onya bedo mayot chiwo ponono ne yuda ajali kendo neno ka ngima ni ok nyal reso. Donge wanyalo chako ng'iyo go ang'iya nikech kata mana bang' biro mar midhusi mar corona yawa ne ok ong'iyo gi rwako abuog rombe to chopo kama koro wang'iyo godo gina gik michako mondo mi ngima obed madhi mbele ne jok ma bende odong' to gimoro ma bende jowa koro nyalo weyo ng'ato nyalo bokare ni samoro ogolo adundo ne kendo ogolo chunye mano ng'ano ni lamo jochiende koro omiyo jochiende misango mago gik makoro nyaka wawuogie paro makamago mondo wang'e to piny dongo korie kanye ka bende konya kon machielo nyayudo kabro gik makoro ganda manyo joma ginego mondo me gikaw mago giusi gilos go mwandu mana kaka iwacho no moko timore gadieri mago wach makelo paro upogoro mago koro jomokuong liria Pero moga ka thuolo mar dhi yweyo kata kamano James opondo sekoreyo makare wechego mag tuke. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are.
Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Shabiki Jackpot Mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 20,076,463 shillings. Enjoy great bonuses from 10 correct predictions. Pia tunakupa nafasi ya kushinda smartphone ya nguvu kila siku unapocheza jackpot wiki hii. Mara nyingi uchezavyo ndivyo unavyoongeza nafasi yako ya kushinda. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow, mama natumia raha premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Daddy chapu zako zinakaaje? Akini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Nyomok ngano mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Williams mondo yud wenda ni kaka skiza tim mari *860* *418#. Pare niya Ramogi TV ene ot mar jower duto. Machiegni nyakora magojonge weche mag tuke midhiambo makawuono. Nyinga en James Opondo. Bang' loyo tukgi mar lig maduong' e tuke mag hockey, klab mar Kenya Police koro omako thuolo mokwongo mar chung' mag klepe. Kenya Police noloyo klab mar Park Road gonde 4-2 kapok giyudo loch bende mar gonde 2-1 e tugono mane gitugo kod klab mar Strathmore e alap mar City Park Hockey Stadium. Loch ariyogo koro chwalo Police nyaka e thuolo mokwongo gi points 19 bang' tugo tuke 8. Klab mar Butali omako thuolo mar 2 bang' loyo klab mar Mombasa Sports Club gonde 3-1. Wazalendo nowuok 1-1 gi klab mar MSS. Klab mar Park Road nowito tuke 2 e kindgi kod klab mar Kenya Police kod USIU kakoro gin mana point 2 mbele klepe manyalo dokelu. Team mar jotugo mani kod ng'ol to tugo tuke okapu ka gitiyo kod ndigni makende biro tiyo kod lony magiseyudo e tuke mag Afrika e geno margi mar bedo kod tuke maber e tuke mag Commonwealth. Team no notieko e thuolo mar 2 e tuke mag 3x3 bang' loyo timbe mauke pinje mag Democratic Republic of Congo, Gambia to kod Tanzania. Team Kenya osebedo katimo orako e lap Kasarani Stadium kotelnegi kod kocha margi Andrew Kihumba mani kod